Oimore kamora mora ma intiere machiegni e weche manyien engesoni mogik mano mar dweni mar auchiel. Kabene gi odiechieng' ma kawuono mana kaka osebedo ka omenyo jumani duto te, jogo kata rowere ma wadendo ni Generation Z kata Gen Z osebedo kaloso kokalo ng'anyo, kokalo e chenro magi mago mabende gitimo e mbui, mano ka gisundo piny owacho tim lokruok mopogore opogore e chenro mag piny owacho mabende giwacho ni ketho uchumi mar pacho kendie. Kamano bende gidwaro ni mondo owinjgi dwachgi mabende opedh kae gi odiechieng' manyoro. Kabende gi odiechieng' ma kawuono jatend piny bende wacho ni oseyie mar twak kodgi kendo oseketo kenge mopogore magidwaro mondo gilosie. Bende rowere gi biro dhi e twak kod jatend piny mano mar Kenya. Mano kanyero kopogore to wantiere koda weche mopogore mabende waikoni gi odiechieng' ma kawuono moting'o chenro marwa mar mine wacho bende kaluwore koda ng'anyo mosebedo jumani duto te rocho ratich oganda ma jopacho kendie ahinya jogo mabende gin jong'anyo. Weche mabende wamiyo pek gin magi. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strife. Ogai mar Azimio Raila Odinga kwedo doho kuom chiwo thuolo ne jolweny ma pacho ka mondo riwre kod apisa mag obila e kedo koda kweth mang'anyo. No, let us not castigate members of parliament ati ya kwamba walipewa pesa wapige kura. From where I sit, there was no such money, there is nothing like that. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwer ni jod bura nokomi asoya mar shillings milion 2 ne siro paro mar chiko omenda kaka osebedo ka wachore. Sirkal koro oyango chuga put mar mbeko kod rowere kendo yudo duoko ne ywak mar rowere ma pacho kani godo. Machiegni wechegi mago mag ang'icho ilo getieno masani nyinga Jai Lieta, jalok marwa en Belinda Adhiambo ka wechegi bende luoko kale mbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube. Ote magi bende warwako kale lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Ka bende koro sirkal oyango dwaro mar chuogo aput mar mbeko kod rowere kendo yudo duoko ne ywak mar rowere ma pacho kae ni godo. Kokale migawo mar tije sirkal motele koda Felix Koskei, sirkal olando ote margi ne migepe, riwruoge mag kanisni, rowere, apise mag sirkal, riwruoge mag ohala, tend jopuonjre, tend governors kaachiel kod riwruoge moko mathoth mondo gwel jochung' madhi bete komiti mageto tayo romono mondo kony e goyo mbaka kendo kete tim dwaro mar ojende ma pacho ka. Wang'iyo twagi rowere weche mopogore mabende gidwaro ni mondo oket e tim. Kabende riwruoge go okwa mondo or nyinge jochung' magi 2 e apis mar jatend piny kapok ochopo tarik 7 mano dwe mabiro kendo mar bede kamiti madhi tayo twak magalamoro mabedo kod rowere ma pacho kae. Kopogore kod mano, komiti no biro ting'o ji 100 kendo en emobiro tayo apudno midendo ni National Multisectoral Forum. Komiti no bende koro ntiere koda ting' mar chano kaka twak dhi bedo, loso agenda mar twak, keto thuolo kaka twak onego timre e kind weche mamoko mabende idwaro ni mondo otwage e kinde mar twak makamano. Aput magalamoro mar twak gi rowere geto twak e wi thuolo mag tije ne rowere, osuru michoke pacho ka, gope ma sirkal ni godo, nywako gi e telo kod ler e wi kaka itayo sirkal kanyakla kod yore mag kedo kod weche mag mibadhi ma bende rowere osebedo ka yuago kinde duto te. Bende grube duto ibiro dwar mondo oyier ji 2 mondo obed e kamiti no. Ka bende romo mokwongo mar kamiti idhi ta kod jatend piny mabiro chiwo thuolo ne rowere mondo oyier jotendgi kendgi. Tok mano, komiti no biro tayo chenro magi giwuon ka gilimo counties duto 47.
Jokenya bende koweyo oko ka Jokenya duto biro bedo gi thuolo mar chiwo pachgi ne twak makamano e yor ndiko aching' kata koluwo grube ma bende gintiere. Komachielo ni jatend Azimio Raila Odinga oseyo okang' mar doho mar golo chik mamiyo jolweny thuolo mar keto arita e pacho kae. Bende oseyo obila manotiyo gi teko mathoth kendo kawo ngima Jokenya mowacho ne nie ng'anyo mamuol kodwaro mondo tim nonro e wi nek mar jogo. To kaka Diana Olonde leronwa, jotelo mamoko mag Azimio koro dwaro ni jatend piny William Ruto owinj dwach rowere kendo ogwe tao. Okang' mar doho mar miyo jolweny thuolo timo pedha e konde mag piny owacho kendo keto arita e pacho kae pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Aling nikech nyithindo gi nyocha nowacho ne baba tulia. Ogai mar Azimio Raila Odinga opingo okang' makamano koseyo okang' mar doho ma owacho ni kelo luoro ne jopiny mowinjo bed thuolo. Kane oloso e kinde mane ochopo iko ma jaduong' Owino Nyari e gweng' ma Ogolwe mantie sub-county ma Ugunja, Raila oyango ni okang' mar keto jolweny mondo ket arita pachoka nyiso ni sirikal osebam. The civilian forces have failed to deal with the people. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression. Bende okwedo paro mar jonjore miwacho ni nodonje kind jong'anyo kodwaro ni kaune obila mane okelo nek ne jopiny e kinde ng'anyo okang' mager. Tell us, who are these goons and who are those goons? We reach a stage where the government has to go and even bring the military into the streets. This means the civilian authority has failed. Ching teacher Rio kane nyithindo kodhi ndara. Kane wuoyo wrong advices mano ondi kuna speech mano dhi osomo kaji. Raila bende okwayo rowere mondo kik ol kendo gidhi nyime gi okang' mar gi matemo kelo lokruok e yore ma jotelo tiyo gi omenda ma jopiny e pacho kae. Kik maneno nyithindo nyogone koko ndara ka. Ni nadiko report te. Kik nyithindo kanyo wacho ka. Nyithindo nyok wacho na wach mar usuru kende. Ok en finance bill kende. Gin gik mang'eny maricho thuro ka. Monego beni loso. Jogo sibido ka magi keto na tenge kama, giketo na tenge kama, giparo ginyalo dhi gi nyime gi miriambo. Tadiera nyaka wuok nyime kucha. Mwenye kon jothurwa gichunga motegno kama gichung'e. E kinde no bende jotend Azimio mamoko koro dwaro mondo jatend piny William Ruto ogwe tao kalore gi dwaro ma jopiny oseketo. Wewe pia una watoto wako. Kama wewe una watoto wako na uone mtu anakuja kupiga risasi mtoto wako, na wewe mwenyewe utasikia namna gani? Na haya mambo tulianzisha zamani kusema hii finance bill hatutaki, wananchi wote walisema hivyo, walisema 84%. Mimi nasema hivi, wewe umeshindwa. Hata waziri wako Mudavadi kabla ya hii kura alisema hii finance bill ikianguka inamaanisha serikali imeanguka. Si alisema hivyo? So mimi kama senator wenyu, mimi nataka kuambia Ruto ajiuzulu. Diana Olonde, Ramogi TV. Jaluk jatend piny Rigathi Gachagua kwedo weche mosebedo kifuong'o ni jod bura mane oyie gi paro mar chiko omenda ma higani nochul $2 million ng'ato ka ng'ato. Millicent Adhiambo miyo lerni mathoth. Kane oloso e kar chung' od bura ma Maragwa e kaunti ma Murang'a, Rigathi Gachagua ne oumo yie piny ni onge omenda mane wilore lwedo e tok chik kotielo mondo Jokenya owe bogo ngima jood bura mane oluto ombulu mathiro paro mar chiki komenda ma higani. I also want us to be fair to our members of parliament. Many of you are disappointed with the way they voted here and there. Lakini sasa si mtakuwa na nafasi wakati ya uchaguzi. Saa hii tuwapatie nafasi wafanye kazi. Nataka kuuliza watu wetu wote, especially from this region, au wabunge wetu tuwapatie nafasi watufanyie kazi. Hii maneno ya kuwatukana, kuharibu mali yao, kuwatisha, hakuna haja.
tuwasaidie wabunge wetu. Yeah? From this region we put 47% of our vote. Then you muko pale mmekutana wabunge mkitetea mtu wenu, which is okay, mnaanza kutuambia sisi tutoke. Serikali yetu mnatuambia tutoke na nyinyi mmekuja juzi. Si wamekuja juzi? Kujeni pole pole. Gachagua mane loso kasiro jod bura oyango ni kaka jalup duond bura mar UDA onge omenda mane gichulo jod bura mondo sir paro mar chiki komenda maigani ka bende osiemo wang jopiny mondo welando weche ma miriambo wach mane osir kod moko kuom jod bura mane owuotho kode. And I also want to confirm as Deputy President, as the Deputy Party Leader of UDA, sisi hakuna pesa tulitoa ati milioni 2 ya kupatia wajumbe. It is not true. Let us not tusiharibie watu majina. Hakuna haja. Let us not castigate members of parliament ati ya kwamba walipewa pesa wapige kura. From where I sit, there was no such money. There is nothing like that. Tafadhali tusiharibie wajumbe majina. Tupatia wajumbe wetu nafasi wafanye kazi. Na wamemsikia. So next time when they vote, si wamejua vile mnataka kusema, they will listen to you. Sisi tunajuana zaidi, nitaenda kuongelesha yeye, lakini vile najua yeye na vile najua mimi na vile tunapenda pesa, kama ingekuwa shilingi milioni 2 angekuwa mstari ya kwanza, angekuwa hapo. Kwa hivyo hakukuwa kitu kama hiyo. Ekindeno jod bura Maragwa Mary wa Maua okoja ten piny William Ruto mondo ne ochung' motegno kod jalupne kaluore kod weche maka kod kacha mafungore ni nitie moko kuom jod bura machano thicho Rigathi oko mar apis wach mane osir kod jaod bura ma Embakasi Central Meja Dong. Akasema our Deputy President, ukiendelea kuongea ukweli watakuimpeach. Mimi nawaambia tukiwa na wale wajumbe wenye tuko na wao, tunawaambia bring it on. Tunawaambia bring it on. We will deal with it. Na wabunge wengine including ours, wakati Deputy President anashikanisha Mount Kenya, wanasema ni ukabila. Saa hii nagoja nione kama watatoa press statement ya kusema na kuambia watu wa North Eastern wawache ukabila. Your Excellency William Samoei Ruto, please angalia boma yako. Tulianza tukiwa pamoja na ndio tuweze kushikilia watu wetu. Lazima tutembee pamoja na tuongee kwa sauti moja. Magibiro, banka na jod bura majuja, George Koimburi, manena chiel, kom jod bura 114, mani okwedo, paro mar chiki komenda, lieko ni nitie jod bura moko, mani omi, milionario, mondo gine nigi luto mbulu, mar siro, paro mar chiki komenda maigani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend migao mar lweny Aden Duale osingo arita kwe ne jopiny bang' piny owacho golo jolweny konyo obila e chwalo arita e kinde mag ng'anyo. Duale oyango ni jolweny ketiyo kanyakla kod obila biro rito ute piny owacho koting'o od bura doho maduong' kar jot mar jatend piny. Duale kod jotelo mamoko kama oting'o gavana ma Marsabit Mahmood Ali, jod bura mag Gasena Mano Ali Wario kod mane jagoro maduong' e migao mar arita Hussein Dado bende kwedo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka giwacho ni ne oro jonjore e ketho ng'anyo mar kwe e wi paro mano kanyero mar chik omenda. Jotelogo bende kwedo paro mar were mar donje kar jot mar jatend piny ka jotelogo ne lose solo mar omenda e gwenge ma Daba, kaunti ma Tana River. We also know from neuroscience that when watoto wetu wako na haki waandamane, lakini wachunge na wajue kuna wahalifu ambayo wanataka kuchukua nafasi kati yao, kuua watu, kupora mali, kuchoma manyumba kama bunge. Hatutawaruhusu. National Police Service under their leadership with the support of Kenya Defence Forces, we will protect critical infrastructure of the three arms of government. Na waziri, na kupongeza ile kazi mlifanya wakati ya hiyo mchafuko, vile mlisimama kidete, tunasema pongezi.
Chieng' tich ariyo jomani rowere mag Gen Z kod jopiny nomonjo od bura mamalo inyiso ichwang' margi ewi paro mar chik mar omenda ma higani ma e thuolo mokwongo e historia ma piny Kenya ma jopiny nomonjo od bura mamalo kendo ketho gik moko bang' jod bura maromo 195 siro paro mar chik makamano ataro mar dwachgi. Ere ote ma jopiny ne temo chiwo ne sirikal, od bura kod piny mangima kuom monjo od bura. Dibed ni okang' mar monjo od bura bang' jod bura podho chik mar omenda ne en ombulu mar koso yie kod jod bura. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa monjno mano ma tarik 25 dweni. Ka indiko historia mar piny Kenya, tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024 nodong' karapar. Kuom thuolo mokwongo, jopiny ne omonjo od bura mamalo inyiso ichwang' margi ewi paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni thoth jopiny e gwenge duto ma pacho kae ne okwedo paro mar chik makamano, moko kuom jo od bura mag Kenya Kwanza ne odhi nyime kod agoko kendo puodho paro mar chik mar omenda e somo mar 3. Thuolo machuok bang' jo od bura 195 kalo paro mar chik mar omenda, jopiny ne oluoro od bura, heo obila mane omanore gi magina, pi ma ilo del, kaachiel gi iro malungo wang'. Kata odoko ne ging'eyo midhiero mochomogi, jopiny ne oumo wang'gi kendo monjo od bura kuom kalo paro mar chik mar omenda ataro mar dwachgi. Paro mathoth osewuok ewi ote ma jopiny ne temo miyo sirikal, jo od bura kod piny mangima kuom monjo od bura mamalo. Ja od bura ma Kibra Peter Orero neno ni jopiny ne temo nyiso sirikal kod jo od bura ni teko ni e lwet jopiny ma ok jotelo. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa, kata kamano wacho ni jopiny ne nyiso jatend piny William Ruto ni ok gimor kod ka otayo piny Kenya. Ing'eyo e Kenya ka constitution article mokwongo wacho ni sovereignty mar piny res gi jopiny. To samoro gimiyo power ne MPs mondo represent gi. So power ma gimiyo MPs gi, ka gineno ni MPs ok nyal tiyo kode maber, koro ginyalo kawo power gi. Koro apani no gik e Kenya ka sama jopiny oneno ni joma nyocha yier kaka wan MPs moko ok neti gi dwachgi kaka jopiny. Omiyo gineno ni koro gikawo power mane gimiyo wabunge kaka representative gi ka, mondo koro ginema mondo gitigo. Jopiny nye temo wacho ni gijok kod kaka piny itayo, ahinya ahinya koluwore kod weche mag ochumi kod weche mag yuto mar sirikal ma Kenya. To weche mag yuto kendo weche mag ochumi nyaka kal mana e bad kar ng'ado buche kod ng'ado bura maduong' miluongo ni parliament. Emomiyo jopiny koro nye ni kod ich wang' kabisa, ich wang' matamre koda nono ni to dipo ni teko mar ngima mwayudo ni bunge emomiyo wachalo kama, ema dwa kalo chik madhi miyo wabedo gi thagruok kendo chandruok. Paro moko bende osebete ni okang' mar monjo od bura ne en ombulu mar koso yie kod jo od bura kata vote of no confidence. Ne wan jo od bura 115 mano kwedo bill mar finance ni. To kendo kanwa dhie wanuoyo iluongo ni third reading. Bacha ne reading mar 2, somo mar 2 mar finance bill. Ka kuro nwaduoge somo mar 3, nitie jogo manogo yes reading mar 2 cha. To kane giduogo mane giwinjo weche jopiny, kaka osiepna moro nitie manothisa ni Aro noduogo mogono mo reject the bill. MPs madhi 10 kama ne jopiny owuoyogo makane giduoge third reading ne gidhi magigo no. Omiyo e yod bura kanyo be pod wan gi jouduma maber ma pod nigi legitimacy mar jopiny. To Kenya wani goro en no confidence ginene koko moro matin magi kwedo go gima bunge timo. To giwacho ni nigi a vote of no confidence. Kenya lunga ni na vote of no confidence. En akwede kaka bunge tayo
weche moluwore kod ka uchumi. Ing'en ki generalize ni en od bura to nitie wabunge 195 manogono. To nitie wabunge moko ba neni Azimio be manokogo kura. To nitie wabunge moko e Kenya Kwanza manogono. Tiani ki generalize to itag all MPs a parliament. But constitutional nikech Kenya en a country we respect the institutions, the rule of law. To primarily 2010 constitution oyeni japiny ngat ma represent japiny e od bura en mbunge. The problem man entiere including Okindo Juka mawuoyo kodi kani en finance bill. Nitie pen chike mane nie finance bill no makata nok ahero kaka Okindo Juka. Nyiso ni japiny mantie sani ne yuago mani yuto gi ne piny to finance bill manokel ne dwa pek manoheogi. Dr. Maxwell Miao wacho ni okang' mar jo od bura 195 mar siro paro mar chik mar omenda mar 2024 ataro kod dwaro mag jopiny ne en ranyisi makende ni jo od bura osenindo e tijgi mar chung'ne dwach jopiny e od bura. Chalo ka gima bunge olegea matin koluwore korka weche mag chung'ne jopiny iluongo ni representation. Chung'ne japiny nyiso ni duond japiny ema nyaka idhi wachi kendi ket mbele kendi ket paji seche ming'ado bura. The legitimacy of parliament was long gone because by the fact that the parliament has always been controlled by the executive, we cannot any longer claim to be an independent body. You had them in their own admission, even before they came to vote for the finance bill. They had been called for a PG meeting in State House, and the decision came from State House. Even the amendments they had proposed came from State House. Jo od bura bende oseyudore e nyong'ong kuom timo dwach sirikal, ataro kod katiba mayango ni bede adek mag sirikal onego chung' kar kendgi. Ing'ene Chris intig maro ni coalition policies any government. Policy, so long as one ruling government, party mo form the ruling government nigi policies magi. Policies magi en mondo tina jopiny to opinzani kata ruling coalition makwedo government tije ni mondo ket government on toes. Koro kidhi against keto government on toes kaka ODM plus Azimio mani dhi against the coalition. Kin mbunge mani ruling government tieni nyaki support the government. Tiende ne kaka ne finance bill cha kidhi against the finance bill tieni you are against the ruling policy against ruling government, which is so wrong. Yes. Could I blame the MPs kuom goyo yes, katoka blame the MPs mano goyo no, kane gini Azimio, kata ne gine Kenya Kwanza coalition. Dr. Maxwell Miawa, ja od bura master Rehe Amos Mwago, kod nyawadgi ma Kibra Peter Orero, nigi geno ni monj makamano dhi riyo jo od bura tir kendo ketogi e lain. I think with the power now, the people have realized that the power belongs to them. And now the blackmailing and the bribing of MPs, no matter to what extent, if the Kenyans are proved now that even if you are bought or you are blackmailed or anything, that will never matter to them. They have the power. Omiyo waparo ni gima ne jopiny otimo cha. Olo kiondko ei jomoko makaka wadhi mbele nitie MPs makoro samoro ni wang judinore. Ing'enyi ye kacha be kise donje samoro wacho ni power corrupts. To absolute power corrupts absolutely. Samoro kise dhi kacha to koro power ng'eny. Ok will kod jopiny. Penjo maduong' en ni to bende en ratiro mondo jopiny omonj apise mag sirikal kod od bura eka ginyalo yudo ratiro margi kaachiel gi chenro mag dongruok. En apise adi ma jopiny biro monjo kendo wang'o mondo jotendgi otinegi kaluwore kod chik. Gin gima ji maromo nadi ma sirikal kod jo od bura biro rito mondo olal eka giwinj dwach jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Lipodno mano mar Chris Owino bende bakoro terowa e yweyo wa mokwongo mapiyo piyo kapoko wadhi e yweyo kamano Alan Tindi wuod Kanyada nyal kinyi ka intiere Mbita wacho na Ramogi TV yudore maler Mbita kono Lawi wuod Adore ka intiere Rinyero kamano inya kuom otemni min given neno Ramogi kiwuok Molem Nairobi teno small ka wuok Yadh Ngima Ramogi TV leri kwan mana hawi maber ne jo Luanda District Pefa Churches tek seche mabendo chako dwe manyien Otis wuod Martinez ka wuoka Bondo Nyapalo iwacho ni Ramogi TV ler kabisa kendo amor koda chenro erokamano ahinya Aaron Nyakwar Nyodhiambo
game Oluso erokamano ahinya. Brian Pinky wacho ni watching live kentiere Sibuoche Kanyamkago Ramogi TV ler japuonj maro kanyero mar wer kata music Jojo Chwata erokamano ahinya kuom ote mari. Kanyakla kod Eric Nyumba wacho ni ntiere kineno intiere dala Woodboy Omondi Nyumba mar Star Annex Hospital ka intiere Ogango. Erokamano ahinya kuom ote magu. Wadhi mane yueyo machuok ka waduogo wantiere kod chendo marwa mar Mine Wacho. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga. Ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Machiegni nyaka ne ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda ma higa ni chakre seyo oseolore ne obila kod piny owacho e rocho ratich jong'anyo. Rochruok gi oting'o ndhiyo kendo lal gi rowere. Obila tiyo gi teko mathoth e keyo jong'anyo ka ahinya isiemogi e wi goyo jong'anyo gi lisasi ma bende oweyo nyathi ma jahigni 12 kowito ngimane. Riwruoge mopogore makedo ne ratich oganda koting'o mar okinde mano LSK kod Kenya Human Rights Commission osewuok oko mar kwedo wechegi. Emine wacho kawuono watok e wi ratich jopiny koting'o mago mang'anyo kod okenge minyal kaw kaponi nitiere rochruok ratiro ma bende timore. Ka bende makonyowa e twak ni en jaked ne ratich oganda e kaunti ma Mombasa, Grace Olo. Imore Grace, idhi nade Mombasa kono? Ya bende orita maber. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa. Ka bende Mombasa kono be ne waneno ka ng'anyo timore. Thothne ne en mano mamuol ka bende nochopo jumani to waneno rochruok moko mag ratich oganda. Inya nyiswa ni Mombasa weche nochalo nade kaluwore koda wachni? Erokamano Jael, mokwongo we akaw thuolo mondo ago mos ne jo Kenya duto oganda duto manolalo rowere magi manowuok ka nodhi e ng'anyo mamuol. Kaka iwache ni chieng' mokwongo mane rawere nodhi e ng'anyo, rawere nochako ng'anyo mamuol kendo ne giwuotho ka gikwiny ng'ato, ka gikaw gir ng'ato, ka giyanyo ng'ato, mana ka giting'o placards to giwacho mana ni reject finance bill. To ne waneno kanya noduogo ndalo mar ariyo to koro rocho ratiro mar oganda nodhi obedo mbele. To gimoro nitie kama waluongo e Kenya kama waluongo ni Public Order Management Act Section 5 mawacho gima obila onego tim. Titime ni ng'ama otimo ang'o kodhi kata kuom ng'anyo to monego bed ni ng'ani irakruok kod nade. Omiyo ojendewa mane nodhi e ng'anyo kata rowerewa mane odhi e ng'anyo ok ne gin joma ne nigi fujo, ok ne gin joma ne nigi maundu mokwongo, ok ne gin joma ne dwa ketho gik ji. To kaluwore gi kaka nobila orakre kodgi e ng'anyo mar ariyo to gi mar adek, emomiyo ne waneno kaka koro rechruok mar chik noyudre kuond ojande. Iyudo ka obila nodwa tiyo gi teko matek mang'eny mokalo. Mokwongo iyudo ni Mombasa ka wan gi rowere manoroch ratichgi. Nyaka sani waselalo rowere 3. To rowere 3 molalgi, iyudo ni rowere gi ogogi bunde kowuok gi kang'egi. Manyisre ni ng'ani en kok ne en ng'at mane ringo to ne en ng'at mane wuotho kadhi mbele. Manok dok owach ne timang'o ni no rakre kod obila. Omiyo waseneno kama gik mosetimre, ratich rowere osekethi ma wawacho ni magi gik moko timre e yo maber. To wacho ni ojendegi ok ne gin joma fundu kane giwuok oko. Emomiyo kane pok gichako ng'anyo, nene gilando gik ma gidwa timo to kaka gidwa wuotho to kaka ne gimobilize jowetegi gik mane onego bed ni gitimo. To kaluwore gi waneno gima timre, wakwedo gi okang' mabor ni gima gisino molalo ratichgi, molalo ngimagi, onego sheria okaw mondo ng'ata manoro ratiro mar oganda mar rowere okawne hatua mowinjore. To kata ka bende nitiere obila Pole Grace, mano ni kare kabisa nikech weche mag nek ma bende wawuoyegi. Mago ma bende oseneno kabisa iwacho achiel kuomgi gin rowere 3 ma bende wacho no goli sasi to gogi getoggi. Waneno nyathi ma jahigni 12 ma bende entiere gi lisasi madirom 8 e ng'eye kanyo ero. Nikech koro ing'eni ka wang'iyo gima obila timo mana kaka min gi bende ywak wacho no ok en lisasi achiel to gin lisasi monuore. Manyiso ni magi obila marito kwe koso magi obila ma bende kakiwacho ni giwuok ka gin jonek. Kaluwore gi matimre Jael, kineno ka nyathi matin ma jahigni 12 ogol lisasi 8 e dende, luwre ni jogi nowuok ko ni gidhi neko, magi ne gido chik ni giwuok to gidhi neko, ok ne giwuok ni gidhi kelo kwe, to ni gidhi kelo mondo jowagi obed mamuol. Nikech ng'ama wuok ni dhi nyalo go nyathi matin ma jahigni 12 lisasi 12 ama lisasi 8. Nyua neno kata moko mwa Kisumo kwacho ni kijana achiel ogol lisasi 8. Mayo kijana njore, mayo ken terrorist, mo ken ng'ama idwa negre gi polis. Aparo ni walalo Grace matin kanyo mano kanyero ng'ikruok mar tudruok. Grace
E weche mabende wamedo lose mano kanyiro mar rochruok mag ratich oganda mabende waseneno ahinya e jumani mabende ahinya obila timo kendo seyo osebedo ka wuok e wi weche mabende gitimo kanyiro nek ma gisebedo ka gichwal kata gitimo ne jogo eko mabende ng'anyo kanyiro koting'o mabende walose sani nego eko kanyakla kod goyo gi gilisasi min nyathi mabende iluongo ni Kennedy Ouma mabende odiechieng' manyoro nwaketo sigande kaywa kanyo ni nyathine ogo ka jakuo kata maloyo jakuo kaluwore koda kwan lisasi mabende oyud e dende to oken en kende kata Kisumu e kind counties mamoko bende manekgo eko osetimore wayudo ka mago timore. Gin weche mag rocho ratich oganda mopogore opogore mabende waneno mano kanyero koting'o weche mag nek, weche go eko mag lal kod ji mago jok mabende koro indhiyo to ilal godo ka bende wamedo to koda Grace Olo mabende en jaked ne ratich oganda ka intiere kaunti no ma Mombasa. Weche gi bende ka wang'iyo to oting'o kanyero tiyo koda teko mathoth obila mabende wacho ni tiyo koda teko mathoth ma e kinde go eko mabende gikeyo jo ng'anyo. Grace ka iseduogo inyalo dhi mbele. Erokamano Jael. Chako ka wacho ni gimoro kan wacho ni Public Order Management Act. Section 5 wacho ni to en ng'ama chal nadi monego obila orakrego gi teko manyo gitigo kuom mojende ni. To king'iyo gimoket kanyo, onge kijana mora mora manyo dhi e ng'anyo mamuol moketho chike moket Public Order Act Section 5. Mar ariyo, obila onego bed ni sama owuok oko, odhi ng'iyo ni to teko mane monego bed natiyogo kuom ng'ama otimo makosa mane. Tido ka kijende gi kanyo giwuotho, onge makosa manyo gitimo. To wan gadier ni kata kubila janjore nyodonje iye ka. Obila en ng'ama obedo train monego bed ni anyalo identify jonjore e kind joma ok jonjore. To kata in kani wuotho king'iyo jende ka, nochopo time makoro adhi timo monitor ka ng'iyo to jende gi gichal nade. Iyudo ka ojende gin ojende matindo, ng'eny gin nyithi skul, to ng'eny gi gin nyithindo manyiri bende. Ma bende manyo magaparo ni to kama koro chopo kama nyithindo manyiri ema owuok oko ni. To gin nyithindo manyiri ma onge gimoro manya gin go malich ma giting'e lwetegi. Nyithindo gi ng'eny gi nyoting'o pi modho. Omiyo polis obila nyotiyo gi teko ma ok onego tigo to chik omiye ni teko ni onego tigo kanye. Wakia kata jogi no obila samoro olandnwa bang'e ni KDF nyogol. Ok wan gadieri ni kata ni samoro KDF nowuok mana sama olandnwa go ni kose gine manokwongo kelgi ema ginego nyithindwa mang'eny. Mano be kuma koro waonge gadieri malong'o. Ni wakia to gine nitie man to gol mbele momiyo nego kijendegi kose nitiere moko manokel mak ne gin obila. Grace sani ng'at ka ng'ato wacho ni awinji awacho ni gisani bende wach ma bende iywago en ratiro ng'at ka ng'ato ywago ratiro jogo eko ma bende omaki jomondhi jomoneg jogi ywago ratiro to ng'enyne bende waseneno tipo moro kaluorore mag obila ma bende iwacho ni gin jonek to nyaka sani pok wawinjo ka piny owacho olose e wi wachni. Un kaka joked ne ratich oganda okang' mane ma bende ukawo? En gima lich mokalo Joan Jael ni nyaka sani waonge kata sirikal medo mana keto gik moko mang'eny modwa mondo tim to pok gilose e wi ojende wa wirawere wa manyo negi. Omiyo gimachiel mokwongo wacho ni wan gi migepe mopogore opogore mag nono rochruok marach mar chik. Wadwa ni mondo jo mochung' ne weche mag polis kaka IPOA mondo chak timo nonro mondo ng'ani to ng'ama nonego nyathini ni en polis arito polis ni otiyo kanye mondo kila polis moyudo rocho ratiro dhano kata mokawo ngima ng'ato okaw individual responsibility mondo chik oti kode kaka dwarore. Mar ariyo nitiere gimoro miluongo ni command responsibility. Sama obila gi owuok kadhi oko nitiere ng'ama ogolo chik mar mondo gidhi gi oko to gidhi rakre gi ojende. Ng'at ma nyithindo onege ka en mogolo command ni en bende wadwaro ni nyaka otim ang'o okaw responsibility. Wang'iyo ni higa mar 2022 ojende nonegi e lwet Inspector General ma wan go sani ni to nwano kaka ojende negi kaka dili ma Nyalenda to nyaka sani wayudo ka Inspector General Police ma as a command man gi command responsibility mar golo bila nyaka sani pod en e tich ka gima notimre nadi onge. Omogi wacho ni mage gik manyaka bed ni timo. Office of the Director of Prosecutor
nyaka oinstitute mo make sure ni gi investigate magi wacho to nyithinde monegi gi ng'ama onego gi to ng'ani monego ni ka en police to tie station mane tatuo mane mikaone. President kadonyo nowacho maber ni onge gima sirikal biro kawo ka jatich moro amora mar sirikal otimo makosa. Omiyo kane giwacho ni individual responsibility to waneno kata wang' mbui ni polisi mopogre nego jende. Nyaka moro malit jail ni kijana osiema kijana odonjo Land Rover to police lokre aito goye gi magina. Kijana mosi jumuodo nyaka Land Rover ni gobila wetegi. Koro wacho ni ngata moro ratiro oganda. Waluongo IPOA mondo wuog oko, waluongo Office of the Director of Prosecutor, to waluongo kendo migepe mopogre mondo timang'o neni kijana moro amora moketh ratich oyudo ratiche. King'iyo Article 26 of the Constitution of Kenya nyisowa ni ng'ata nigi ratiro mar bedo gi ngima. Omiyo ojende manyotho seche ojende konego bed ni lalo ngimagi e yo mar ni gidhi timang'o ni gidhi dwaro ratiro margi mar pinyni. Gik mobende jende gi lose ok gin gik manyien, gin gik mwasebedo ka wacho pile. To par ni ojende gi odak e udi magidak gi jonyuol. To sama janyuol ni kuma janyuol biro loso, nyathini neno ka janyuol ochopo kama koro en lose hope in life. To neno ka janyuol ne chandre to bende gigi kata okoloso gigi donjone. Omiyo koro ojende gi ochopo kama wacho na panda. Jonyuolwa oselalamika mang'eny. Koro wadwa ni mondo wakonyre. Omiyo gik ma ojende gi yuagne ok gin gik manyien, gin gik ma wasetimo pile. To gima lit Joel ni kaka wacho ni jotendwa pok oloso wechegi. Rais kanyocho loso to wacho ni weche mag abduction, weche mag thoe gi orumi, to gima kiny timre opogre gi gima nyo wacho. Koro wacho ni kata luongruok moluongo ji ni mondo ji odhi obed piny mondo owuo. Ok en gadieri, en gadieri bare chunyu da mondo ji odhi owuo. Nikech ka giwacho ma to kiny gima timre nade, gima chiele matimre. Pod walalo ojende pod tho. Tido kaka sani koro ojende osegolo intended ma kaka gidwa wuotho. Pod ok wang'e tang'o madhi timre no ojende moko mang'eny mambele ka. Grace. To kendo ojende ni wacho no ojende otho kamoro achiel, gin ojende motho e kaunti mopogre. Aneno ka sawa bende rumo. Mana mogik nikech iwacho ni gigi eki owinjo bed ni timo negi documentation. Jok mantiere oko kanyo mang'anyo jopiny. Ere kaka ginyalo konyo kaka joked gi ratich oganda mondo gimedi kaw nonro ewi kuonde ma bende ikethe ratich jopiny. Gimoko madam majiw jopiny ni japiny kik luor. Ka ng'ato oneno ng'ato moro chira tire ten ng'at mong'eyo. Wakwaye ni mondo wan gi migepe mopogre, wan e gwenge mopogre, counties gi nitiere human rights defenders, idhi e office moro amora minyalo chopo mondo ichiw nonro mar ng'at mineno ko get ratiche kata molal ting'e kuma entie, to un ka unyata bedo gi ni nitie ng'at mong'eyo motime nadi mokawe. Omiyo wakwayo gi ni gichopo e office mopogre mondo gichiw report ma ka ng'ato ng'eyo kuma ng'ato dhiye, kata ng'ato ng'eyo kata ng'ama onego ng'ato, kata ng'ato ng'eyo obila monego obila. To jali gima bide ng'alose kapok watieko kata piny ma wawang'wa. Ni wantie gimoro kaka mane jatend arita kwe ma General Security Minister wacho ni deploy KDF in the 47 counties. Who is going to be accountable for the KDF deployment? For instance, kubila oketho ratich dhano, ratich rowere kata ratich jang'anyo, to wan gi miluongo ni IPOA. Sani ka koro ja KDF orocho ratich oganda, wadhi kanye nikech ok wang'e kuma gidhiye. Kidonjo ne gido ka gin gi court margi e kucho magiluongo ni court martial, gin gi prosecutor gi e kucho, gin gi jogi e kucha. Ka koro gibiro bedo ni girocho ratich oganda gibiro dhi kanye for accountability. Mar ariyo, doho nyotimo makosa. Ok inyal wacho ni deployment of KDF was illegal, then ichako legalize illegal status, tiwacho ni mondo gitimang'o, mondo giendelea, kar mondo cancel mondo gimemro the whole process chakre manyien. Kwado nitie kamoro mabende, both benyo osebede marang'o e mar chike, ka joma ng'ado bura ng'adonwa bura marach. Mar adek en ni mana mapiyo kitieko Grace. Okay, kwatiko wacho ni akwayo jowa ni mondo kik waketh mwandu wa mwaseloso. Wadhi ng'anyo kata kwendelee gi kweto kik waketh mwandu. Mar ariyo wakwayo ni obila ka nitie ng'ata mokaw mopogre gi chik, ng'at mobedo abducted, ng'ani onego we thuolo mondo ka ji obed oko mondo dhi olosi. Mar adek wacho ni sani rais nowacho ni gidwaro ni giloso multisectoral committee. Onge multisectoral committee magi wacho ni gina waste of resources nikech wan gi report mane nad kogolo ma ng'eny gik ma ojende gi
ya ng'anyo negi ni e iye kanyo. Ki implement report ni mondo kik wachak waketh pesa mang'eny nikech pesa mang'eny ni emojende timango ojende ywak. Nitiere migawo moko kata ofise moko ma inyalo keth moko chuno ni nyaka duongne komiti. Erokamano Grace. Wacho ni yani jotelo nyaka bed joma sensitive ni kata ka giloso to giwach weche mabiro miyo jende duoko mirima piny to weche mabiro medo mirima mar rawero timna do idh malo. Erokamano maduong' mano kanyero jaket ni ratich oganda kentiere kaunti ma Mombasa. Grace Olowa moro mar bedo kod odhiambo ni wageno ni pod mbaka ni en mbaka mabende pod dhi nyime kin mamoko mabende wageno kaka Ramogi TV ibro medo tudri kodwa kimiyo weche gieki. Wadhi e yuyo machok ka waduogo to wayudo weche mamoko mago mag oimore. Ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Migepe mopogore opogore mag sirkal pacho ka nyaka koro many yore mag nduso budget magi ma hik omenda 2024-2025. Mano bang' jatend piny Kenya rem keto koke e paro mar chik mar omenda ma higani mano nego kony sirkal e choko omenda mar pong'o wi budget ma higani. Makoro nyiso ni sirkal nigi nok mar bilion 346 e budget ma higani. Penjo koro eni to rieko mane ma ibiro tigo do nduso budget mag migepe. Joyce Oduor noloso kod jalony weche mag uchumi kendo ikonwa lipodni. Ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani mane obedo e counties mopogore opogore ma pachoka nomiyo jatend piny Kenya William Ruto goyo bade piny kendo wito oko paro mar chik omenda ma higani. Kata kamano, e twak mare chieng' tich adek, jatend piny William Ruto nowacho ni biro chuno mondo koro ng'ad budget mag migepe mopogore opogore nikech paro mar chik omenda no ema noting'o yore mag choko omenda bilion 346 mar pong'o wi budget ma higani. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president. Kata obedo ni jatend piny no yango moko kuom migepe ma ibiro bed ka induso budget maggi, migepe moko bende koro nyaka ne kaka ginyalo duoko piny omenda ma gidhi tiyo godo e hik omenda manyien machakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Jalony weche mag uchumi Eric Odera wacho ni e kinde nduso budget nitiere migepe moko kaka mag somo kod thieth manyaka mi maino kendo ok onego ndus budget maggi ahinya. Nitiere gik ma iluongo ni critical and essential services
ema biro miye focus ahinya sama koro pesa osebedo matin nikech bill mane owinjo bed ni bedo chik odwoki. Critical and essential services gin machalo kaka thieth mar dhano, gin machalo kaka arita mar piny, to gi weche mag security, gin gik machalo kaka education. Odera bende wacho ni kata obedo ni migawo mar somo en mano monego dew kendo kik dus budget mare, nitiere chenro kaka mar ndiko jopuonje tich ma inyalo chungi nikech nok mar omenda. Education bende kata king'iyo nitiere moko ma gi consider critical to moko are not considered critical. For instance, the mar nyithindo school to be sustaining the education program mago are critical. To weche mag employment mar teachers, samoro kata improving conditions mar teachers, samoro mano ok ginyal consider critical. Koro samok gi consider mano critical, to most likely kaka ne nitiere program mar ndiko jopuonj mang'eny mondo mag jo GSS mondo donji opuonje permanent and pensionable basis, mano inyalo ng'ad oko ka koro budget odok piny. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kane loso nyoro nowacho ni nikech owit oko paro mar chik mar omenda, migawo mar thieth biro bet piny mar manyo yore mag yudo omenda mar tayo okumba manyien mar thieth mar SHIFA. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. E omenda ma ibiro chwal ne counties, Odera wacho ni governors onego ikre mar yudo omenda mopogore gi pok mane osingnegi, kata kamano ibiro mi maino chenro ma uchuno. Pesa ma counties government they yudo or is not immune from the deductions ma dhi timore sani. Onge gimoro machuno ne sirikand mag gwenge ema nyaka yud kaka gidwaro. Gima gitim ni gibedo pen. Ginyalo yudo kaka ne ondike budget kata ok ginyalo yudo. Gima biro timore en ni sirikal biro ng'iyo pesa ma giyudo kuom yore mag choko osuru gi yore te mag sirikal yudogo pesa. To gima ang'eyo ni dhi tim gidhi ng'iyo first and foremost critical and essential just for sustainability. Omedo ni seche ma sirikal nduso budget mare, nitiere omenda ma inyalo gole migepe moko to ikete migepe ma ochuno, kaka yorno maneno ni migepe duto dhi mbele kod tiyo makare. Sirikal bende nyalo ng'ado bura mar kawo hola kata medo kwan omenda michulo e kinde manyo chenro mopogore opogore mag sirikal. Nitiere yore moko ma alternative sources mag sirikal nyalo tiyogo. Achiel kuom gi en nyalo bedo loan. Loan no inyalo ole locally kata internationally. But the best economic advice would be prudent in this case and temo manyo pesa no locally. So the government can be seeking for alternative cheaper loans. Government services moko mang'eny ma jopiny yudo ma iyudo nono inyalo medgi kata inyalo charge gi. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto nochuo koke chik mayango pok mar omenda ne migepe mopogore opogore mag sirikal e bwo budget mar shillings trillion 3.99 kogolo chik mondo od bura olos budget mabalang' ma ibiro ti godo e duoko piny pok mar omenda ne migepe manoketi e budget no. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Kwan jotugo 12 noyiere tim mar Kenya ma baseball madhi timore e pacho kae, mano mar laro simbo mar Eastern Africa Baseball Championship. Tukegi dhi bedo Nazarene University e kind tarik 11 mano dwe mar 8 higani. Kenya nitiere thuolo mar 8 rang'iny mar piny ngima e tukego, kendo telo e baseball e pacho ka wacho ni giyie ni jotugo mane giyiero biro timo maber kata ting'o simbo mar Kenya. E kind jotugo 12 mano yier, 8 kuomgi wuok e skul primar ma Masara ma wuok e sub county ma Nyatike. Mokwongo wagone erokamano PS kuom chung' kodwa Raymond Omolo kokalo kuom Ojaro Soja ni mar doken to dok wachopo kama ni mar no support omiyowa pesa kendo transport man wanyalo biro godo kae. Ma pok obedo national team.
therefore gimoro amora matimore ne team ni sani pod ni e lwet club. Wabedo treated as a club to ok wan kata club nikech magi mana nyithi sikul. Koro kaka idwa luongo nyithi sikul ni club e samoro di bari ndasi. To nikech gin gi lek gero tugo ni to ng'eyo be ging'eye. Emomiyo watemo jiwo gi mondo gitim ma. Tudra gi osiepna ma super interior PS Dr. Raymond Omolo wuod Kanyipir kendo gi chuny maler ma en go ng'amoero dongo mar oganda Luo mondo dongo. No oyie konyo nyithindogi ba nende oyudo nigi kaka gibiro Nairobi koa Migori kaka gichiemo gi kaka ginindo. Ber koso ber? Tim mar Police FC kawuono kao kombe mar FKF bag loyo KCB gonde 9-8 e opicha choma tiela 12. Timbego no dhi amodhi dakika 90 kod dakika 30 mamoko manomedgi ka polise makoro dhi chung'ne Kenya e tuke mag CAF Confederation Cup mano mahigani. Faruk ulisaidia tukaingia katika mikwaju ya matuta baada ya dakika 120 na hapa ndo ikawa kwamba ni komboa nyingi. Shadrack Simiyu akaikosa penalti ya 9 kwa upande wa timu ya KCB. Walikuwa tayari washafunga penalti 7 ama penalti 7 ndio, lakini ile ya 9 baada ya kukosa moja Collins Neto, Patrick Matasi akaicheza yeye mwenyewe. Patrick Matasi akapiga penalti ya 9 kwa Police FC na moja kwa moja akaiweka kwenye kamba, na hii ndio penalti ambayo moja kwa moja iliweza kuwapeleka Police FC kuwa mabingwa. Hii ndio penalti ambayo iliwapeleka wakafunga Police penalti 8 na KCB wao wakafunga penalti 7, na hapa ikawa ni nafasi ya kuweza kupokea tuzo zile, ikawa ni kila kitu kuhakikisha kwamba kila mmoja anavalishwa kila ambacho anahitaji. Mfungaji bora hapa Arthur Gitego akifunga magoli 5 hat-trick dhidi ya Park University, lakini pia magoli 2 dhidi ya Compel. MVP mchezaji ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora bila shaka ni David Owino. Messi ikawa ni mshindi wa pili, wakiondoka kupewa kwa kombe hili. Kaka mkubwa ni kusema kwamba ni kimataifa zaidi. Police FC watawakilisha Kenya kimataifa. Police FC wanaondoka na shilingi milioni 2. Hapa ni kusema Tim mar Mara Sugar FC biro sidhi ayanga kaka joloch mag lig mar NSL masizoni odiochieng' makiny mae dhi bedo bang' tukgi mogik e kindgi kod Vihiga Bullets ka juma mokalo ne giloyo Mathare United gol 1-0. Mathare United mabende oduoge lig mamalo kiny nogoch koda Coast Stima e tugo mogik e alap mar Dandora ka Mathare nogole lig mamalo e higa mokalo ka koro sani gitieke thuolo mar 2 e NSL. Venye tulishuka manze kulikuwa na sad moments, like watu wali jam, wengine wakaenda, but sasa venye tumerudi naona kuna hiyo happiness na watu wanafurahia pia. Kula wale walikuwa wameenda pia I think wanataka kurudi juu kuna hiyo happy moment. Preparation unajua kila team ni tofauti, so tuna prepare how opponent weakness ya opponent na strong point ya opponent. It's not just a match at ya kumaliza league, we want to win the match. Yes. Lazima tuwe 4-1 hapa, lazima tuwe 4. Riwruoge matayo weche mag tuke pacho kayo nyisi ni piny owacho ok bichiwo negi sir malache hiko mendani e kindwe mar 7 higani nyaka mano madwe manyien. Kaluwore gi jata tije mochung'ne aguch tuke pacho kae Nu Ibrahim, kwan maduong' mar omenda ibiro chwal e medo bero pewe mag tuke ma pacho kae motelo ne tuke mag AFCON ma higa 2027. Sani koro ibiro dwar ni mondo riwruoge mag tuke or kwayo kokalo mbui kendo ibiro mana miyo gi kwan manyalo bedo ni nitiere. Kenya, Uganda gi Tanzania biro mago tuke mag adhula mag Afrika mano e higa 2027. We are now going forward to automate these applications. We'll have a system whereby federations don't need to come physically to our offices or the ministry offices. They just log in from there they are, and then they'll be able to track their request online. And then there will be timelines, because the system will never be to show that this request has been received at this point, at this hour,
and it has delayed this office for this number of days or for this number of time. So this will enable us to expedite the issues quite faster. Bende makoro waloro godo chenro ni kata weche manyien mago imore mana mapiyo piyo. Erokamano ahinya iwacho ni waneno mayong kontiere Asembo Oboch, Madante erokamano Franklin kawuok Gagra West, Ramogi TV ler kabisa. Makaluga japenga achiel mar Bom Center iwacho ni seluo weche manyien. Anol kantiere Vihiga, Ramogi TV neno mayom kabisa. Iwacho ni President ondik salary ne jo Gen Z mondo economy odongi. Mano Tom Jarongo erokamano ahinya kuom oteno ero kind mago modhuro mabende uchwalo nwa e odhiambo machalo koda mendie. An nyinga Jaelieta jaloko mar osebedo Belinda Adhiambo. Walore gi kanyo ka wawe chenro mamoko mabende biro tok mae. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the